Jachemane mokwali. Jachemane mokwala Devi. Adebi nyathina. Jachemane mokwali. Adebi nyakwarma. Adebi ni. Afisa wa polisi kaunti ya Homa Bay amewaua watoto watatu na kisha kujitia kitanzi na kujiua. Nami naarifiwa kwamba hatua hii ilitokana na ugomvi wa kinyumbani. Afisa huyo wa miaka 30 David Okebe aliyekuwa akihudumu kituo cha polisi cha Marsabit anaripotiwa kuwapa sumu wanawe wawili na mtoto wa shemegie. Na watoto wote watatu wakiwa wakati ya miaka 5 na 6. Baadaye anaripotiwa kujitoa uhai. Polisi wanachunguza kisa hiki. The deceased, what I can say, he has been having some domestic issues, and probably that is the cause of the death. Due to family issues that were accumulated and were not able to be solved from either of the sides, especially from the in-laws that he really sought advice or support from. PM mar favorite chef Michael Kodkala Hall e boma maduong' ma New York e piny America. Oduogo kendo. Wang'ni opek meli kanyar Kenya achiel kende. Nyaronagi Pamela Mburo oduogo gi teko mathoth mar yudo omenda madirom $25,000 e PM onogo. Wan kakonagi, wan joloch. Joloch wayudo mana ka wariwore waduto kendo waling'o ne Pamela Mbulu kigwelo mbui manie tong' wang' jowi mari. Parni goyo ombulu en nono pile bang' seche 24. Favorite Chef Competition 2025 wakile pacho. Oteni okelni kod Luo Trending Nation mopandi inyenyo elela. Nyakuramogi machiegni ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi inyenyo elela. Luongano mari nasho mari chieno jamon mbele chien mineno to mbele emioko. Tijalo wachono mari dhako ngudi ni kichake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Ipodi med parni inyakuramogi ni ka inge maber ni poki subscribe to subscribe nikech kawuone mwadwane mondo mibende warwak channel liendi 40K. Nyakuramogi gima bende e choponwa kaendi en lit gi kuyo mapodo mako gwenge ma Homa Bay kachicha endo banko bila mabende podi kenie diere kachicha ya kao ngimane kalore gi tungni magdak. Jagono endo mabende osebedo katiyo e gwenge mag Marsabit maneo kao thuolo matin koya kar tich mare. No duogo dala mabende ne kare kachicha endo Homa Bay County mabende kumane orado e githone kata noduogo onendo e bade. Koromogi wadwa winjo mathoth kaka no timore kanyo no endo ne jok mono nie ground kanyo wakungwa winji kaka en. Wawinja ne tango mane otimore ang'o mano kelo thone ni endi kijana matin mabende nende gi nyithinde ariyo kachacha mabende koro no ochune mondo mi okao ngima nyithinde ariyo to kod ore kanyo no ma iwacho ni nomiyo gi noketo kwiri e chiembgi kasto en odere gi tol. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. LTN Luo Trending Nation.
Ladies and gentlemen, call me Umarinash, your favorite MC as usual. I'll be hosting Omondi Makangoy's launching. It's called Which Will Raj, alongside Diang Radida and Pengle Jaluo #1 here at Jiweke Tavern Umoja. Artists that will be performing live, we have Prince Inda, Emma Jalam, Uncle Eddie, Banakadori Masanga, we have Fred Randere, you know, and Omondi Makangoy himself. Entrance 1,000 for VIP, 2,000 for VVIP. Come one, come all. Masira motimore kaunti ma Homa Bay kama pisa moro mar obila ma jahigni 30 onego nyithinde ariyo gi nyathi machielo ma en ore man nyathi ore kapok okawo okang' mar kawo ngimane oko e yor deruok. Masira ma ichich ni okel kaluwore gi gwenyruok e kinde kod minode. Obilano bende oweyo barua ma ondiko manyiso gimomiyo kawo okang' mar nego nyithindo adekgo kapok ne odere. Ali Abich nigi ler koa e kaunti ma Homa Bay. Rumbi mar lit kod kuyo okoko gweng' makagoga sub location makawete e kar chudo bura makara chuonyo bang' apisa moro mar obila ma oseyang nyinge ni David Okebe ka onge mane ok yor deruok bang' nego nyithinde ariyo kod nyathi machielo ma enore. Masira ma bende biro kalore kod ywaruok mag udi. Obila no matiyo e sendo obila ma Marsabit ne okwongo nego nyithinde ariyo ma gin Trisa Okebe ma jahigni 5 gi Asad Okebe ma jahigni 6 ka achiel kod ore matin ma oseyang nyinge ne Seth Odeka jahigni 6 kapok ne okawo okang' madere ka otiyo gi tole tado mar ode. Obila no mano weyo chien barua mano ndiko manyiso gimomiyo ne okawo okang' matimo kamano kamoting'o ywaruok e weche mag udi gi pek mano yudo e kare mar tich. Ne okwayo rusa matin e kare mar tich ema kane oduogo e dalane to ne okawo okang' mar kawo ngimane oko bang' kane osenego nyithindo adek go. Notiyo ga Marsabit ne en ga polis jatende motelo ne kor ka tich ne miye pressure mar tich mano siko mana ni bro riembe basto shida bende maduong' mane en godo ne mar family mar joka oche bende ne keto ne pressure seche moko kanodhi ka tich to shida ne ntiere chien koma nodong' kanoduogo loso to notamore loso kano involve jodala gi nyako mondo konye loso to jodala gi nyako ne medo mana chwalo manodere ni yudo ka jaode ne oriko onge manyoro nodhi kono to winjruok nokobedo. Jalup ruoth makaweti sub location Jono Kumu wacho ni chalo ka gimo bilano ne omiyo nyithindo go kwiri more chiemo mana gichamo kapok ne onegogi ema ne okawo okang' mar kawo ngimane ok e yor deruok ka okoni obilano bende osebedo ka chich ni minode ma bende nodok dalagi osebedo ka chiedho oko mar keny. Simu ni ayudo gi buok kabisa ka ane kanisa ma weyo wach mar aringo awuok e kanisa ma biro kama chandruok oyudore. Adieri anwang'o ka nyithindo adek otho. En bende uliere tol ka onge mane kokalo kum liere tol. Ka warango ot onong ka nitie chal gi ma nitiere biskut gi mkati moko machal ka gimo miyo nyithindogi. Nge nyithindogi kure dhogi wuok buoyo. Ma wa suspect ne ege omiyo gi some poison substance. Maling' mana an go ne wacho ni no chich ni ng'ato nchi wuotho gi chiege. Jatendangano ne okwayo jopiny manyalo bedo kod gwenyruok moko mag udi e kindegi mondo manye yore minyalo tiyogo weche makamago ma okawo okang' maketgi ma obilano ne okawo. Kawo ngima mari gi mag the innocent nyithindo mane onge gi wach e weche mag keny ok yo minyalo tiyogo weche mag chalo kamago. Andakwayo ni ka wach nitiere kinde miyo gi chwore to joka jaduong' ne ma oluongo ne kuma ne chiego wae gidhe family ma idiet family mar mosanindo no winjo kaw thuolo mondo riw ji ariyogi. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem manoyango masirano okonene gi kawo barua mano obila nondiko weyo chien ka achiel kod gik mamoko magichiechgo ne omiyo nyithindo go eko chamo kapok ne giwito ngimagi makoro dhi timnegi nonro matut. When something comes up within our children, let us come up immediately and solve these matters. This could have been prevented if the families of the officer and maybe the other members of the family could have come together and listen and solve the issue. We could not be meeting today in this unfortunate incident.
Otherwise, we are very sorry for the family. En masira mapodo kelo buoka chiel kod kuya gweng' niendi banga pisa mar obila David Okebe kaonge mane oko bang' nego nyithindo adek. Tendo obila county mo be kande wachne gidhi nyime kotimo nonro matut mar ng'eyo gimomiyo de obila no kaonge mane bang' nego nyithindo go eko. Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e nambawa ma en 07191923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. He was a police officer in Marsabit, and due to family issues that were accumulated and were not able to be solved from either of the sides, especially from the in-laws that he really sought advice or support from, it happened that he couldn't control or manage everything, but he later resolved to taking his life, the life of his 2 children and one of the in-laws. He was a hard-working man. He was very ambitious. He really wanted to support everyone who was within his circle, but he was a little bit reserved again to his personal issues. The deceased, what I can say, he has been having some domestic issues, and probably that is the cause of the death. Preliminary information I am getting that today at around 7 a.m.
he was seen by her stepmother, but they didn't have a conversation. Thereafter, there is a sister of the deceased who was working in his kiosk. He has a kiosk within his homestead. The sister is who identify or who realized that there is a problem when he opened the door, and is the person who raised an alarm that his brother David is no more, and the 3 children. I advise the parents that when something comes up within our children, let us come up immediately and solve these matters. This could have been prevented if the families of the officer and maybe the other members of the family could have come together and listen and solve the issue. That could not be, we could not be meeting today in this unfortunate incident. Otherwise, we are very sorry for the family, because even us as officers, we have lost a very hard-working officer, an officer who had who was so much focused. We are not sure what he used to kill their children, but that can be established by further investigations. We can't say it now because there is something is oozing from the nose. We don't know what that can be ascertained by examination. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN, Luo Trending Nation, ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. Nyakoramogi kaka iwinjo kanyo no endo en wach malet ahinya mabende sani koro omako gwenge ma Homa Bay. Kata kamano ichich kachicha ni kaluore gi oboke mane owe chien mabende osekete mbui kuonde mopogore opogore kaya chendo king'iyo Facebook, king'iyo kuonde mopogore opogore ji oketo oboke no. Ni neno kachicha kondiko we adwa somo ni achiel kachiel kaka no kete kanyo no endo. Wang'iya ne achiel kachiel mondo mi bende kik wawach gik moko ma kikwawach gik moko Nyakoramogi ma ok exist mang'ato ang' ne wach ni Omari into wachno ne yudo ka nyinge maber ni LTN ka to wakete kaka en wan wakele kaka en Nyakoramogi mondo mi bende yude achiel kachiel. It is written here and posted, right? A police officer in Homa Bay County took the lives of 3 children, including his wife's relative, due to frustrations over love. He left a note with the specific instructions. He wanted to be buried in the same grave as his children, without coffins, and requested that no food be served at the funeral. He also directed the police chief to ensure that Kenya Police Service rituals were followed, so people wouldn't assume he had worked in Mjengo or as a fisherman. Additionally, he told his wife Awor to marry her sweetheart Lino in peace. Nyakoramogi maendi en gima bende obedo posted kachicha ma bende barua mono ndiko bene kanyo mano obedo typed kaka owacho kanyo no endo. Owacho ne odwa no ike bura achiel gi nyithinde maonge iluongo nang'o maonge sanduk coffin, maonge sanduk, kodwa no ike bura achiel maonge sanduk. Kasto bende kik ji chiem e liel no.
to bende ochako wacho ni hapa niseneno kuonde ma iike polise kata mana jok mane service uniform services gi egi idhi yudo ka nitiere kaka itimo maybe ipangruok gi sanduk igolo lisasi malo something of that kind. Koro owacho ni chief police mondo ensure ni gik makamago bendo tim mondo kik ng'ato par ni ne en mjengo kata ne notimo no in short mondo ji ong'e tich mane otimo, kik wach ni nyocho ja mjengo or something. To we chiege bende ni koro to odhi ir Lino mabende ne aneno ka jomoko se chako screenshot kacha kaka Lino change a profile photo, like it's now trending on Facebook. Yeah, it's trending on Facebook. My condolences to the family and friends. Mar a hero, man who was a hero, ilongo ni a fallen hero. En ngat man gi ambition ne poden gi lek mage manodwa no chope life nyithinde ne pod tindo, and kata kineno ne ose loso ot kachicha endo mabende okrach ne pod gidhi mbele gi process. Kata kamano iwacho ni jachien to ok nindi, jachien timo kinda kinde duto. Anyway, ambe we koro apenje jokanyanam kaka wanyalo timo such like cases because they are becoming rampant. Gin gik matimore day in day out, to sometimes they rehappen because we don't want to talk about them. I believe that if we can talk about these things, then some of them can be eliminated, you know. And I believe that something once said, then it is halfly solved. Sani ji biro blame mother niendi, jomoko biro blame jago ni kuom derwok. But gini nene kuom gi ji ariyo. In a comment section, ere kaka ineno notime. There is a time that we had a discussion about family life and love. And I remember there is a day that I also shared a portion of myself. I narrated a certain story there, of which some of my few friends reacted inbox. You know, they came privately and asked, "Hey, Umari Karimbe sekale gik machalo kamano no endo." And sometimes it's very, very hectic. Jok maketho dak mokwongo gin jodala gi ji. Maybe jodala gi wuoyi or jodala gi nyako. Why? Because jodala gi wuoyi gi expectations gi. Ka gidonjore mondo me odichodhi gi expectations gi, sometimes it may not go well. Remember, life is a script. That everyone has a different role. If you try to play someone's role, then automatically you'll clash. I hope some of you here, you've watched different plays, movies. Name them. Kata mana action movie, inge maber ka ngato se shoot to ngato roll. Ka kelo gini kama to inya kedhe piny, martial arts, that is how it's done. A moment mo kedhe piny nyaka gichagoi. Koro iyudo ka jomoko tiyo gi script moya dalagi. Andalawa kaneno kitimo kama. Andalawa ineno kama. And any point maji ochwanyore. This thing is always a family.
iyudo ka wachak gi nyathi. Sani kopo ni Nyasaye ogwedha gi nyathi, there are some parents that will always defend their kids. It's not bad to defend a kid. But kunging'iane, an aparo ka nadhi dala ni ng'ato goya, ta report ne babwa. I think ni mane momiyo na weyo ni wiya maybe uchako bedo matek or something. Because an ng'ato goya ta wacho ni ok adwa gora gi ng'ani, anyap. Where report ne babwa, where report ne mamwa. The first thing that my mother will say, or would say, sorry, ni timango. Ng'ato ok janeku dang ruma kodi ndara to goyi. You get that point? Nyiso ni duoki e line. Koro kata ka nigi tido, na wuotho riambo. Iwinjo, mondo kik ibed ng'ama keny to in eme report. But some people ka giwinjo ni nogo nyathina to gisewuok. So like in this case, iwinjo ka ng'ane ne nigi problems ge mag ot. To temo nyaka no involve jodala gi. Jodala kore komedo ketho. That is why I do say, if you're a man and you've decided to have a woman as your wife, please know your ways of solving problems. We have close friends you can share with them. You know, because they are people of your caliber. At least maybe you can start with them. No, they are the second people. You start with you the way you are. Then as a man in a head of the family, inyalo kuro tere kuma friend. But a moment miringo kodiku mama babau, they will worsen the situation. I don't always love it. Involving parents, because even some of the ways that we are using to raise families this time around is different on how our parents were using it. Sani nyathi onge right ne ma ok dwa kata no chwade endo ng'eyo and kidwa chwade tiwinjo ni if you do that you'll be arrested dad, you'll be arrested mom, it's against the law. Hapana, sio hivyo, tuliambiwa something of that kind. Mano kaka en chon. Koro in kidwaro wacho nyathini ikono ni mamau, ikdhi ifulo ne ir mamau. Mama will automatically tell you kaka negiresi hap. Ibo winjo ni toki go, toki chwade, mana nyathi giri, toki gine. Enokia ni maybe nyathino yin go kanye. Maybe in gi nyathini Europe, maybe in gi nyathini town, maybe somo eskunde ma international school, makata del tinga kede kama is. You get it? So you have to get your ways. And that is where prayers are also coming. You ask God to give you wisdom. And to nejo mature oko. This is a research, I don't know. But some people tell me, ni onge miyo mayot dhego kamonyuom. Chona nange ni chini ngato kose nyuom to mano kore ngama very tricky kine. En ngamo se nyuom. Why? Nikech koro kaka ne soja ni negi nyakoni. Ongamo dech, omanyo ne family. Seche moko en oko kocha mang'eny. Miyo to dwaro attention. And my mommy wacho ni dhako mariek loso ode kende wuon. Joma mine waket ga uru lemo mbele mondo miwa wisdom mar rito go utewa. Mostly, I'm not saying that it's not happening, but mostly attention gi pesa gi tich matek ok dhi kanyakla. Ibro yudo dichuo matiyo matek, attention tine ot. Obomigo matin ka en businessman obiro saa 6:7 to odwano luokre chiem to en gi simbe moko kanyo reply to in bende omi matin to nindo. Kiny in pod nindo en seche 11.
That is it. Especially these businessmen, jomoko ondiki. Jomoko ondiki modichi molo kata koro jomondiki. Because en machagire. Sa ukinyu si chiew. Babe en ko nindo tutuo. You know, they are very busy. Koro yudo na tension tine ot. To ngama miyo koro ningo understand ni hawa. Sani to koro wasekalo that part mar boyfriend, girlfriend, we are as a family. Ewenjo, joma miyo wacho ni ati, waningeni wachalo kaka nyithindo. It is true. After realizing that you people are like kids, you understand yourself, you understand your partner, you understand what you people are doing, then you behave. Jok mineno wuotho kodi sama in e odigo, giwuotho nikech in gi base. So they know very well ni mano michamo to dhi. Iwija. Kopo ni ng'ano weyi kata 1 month, ni bed gi guok ma miya attention. Guok no miya attention nikech en idol. Guok miya attention nikech en idol. It is true. Iwinjo. A moment makoro, kaka koro Sojo thoni, to we nyako ni odhine asweto machielo no. Kore ka asweto no biro ng'eyo burden mumuga cha nenigo. Samoro ode en gi budget mar 20k per month or 25k per month. Ineno. Ema samoro miyo ne yudo moko matin maringo godo. To kopimo ne wuon gi to wuon gi cannot agree. Mane momiyo jonyuol moko ketho ne jomoko utegi. Kata manusiepe. Wekono ng'ato ni mano riemb ng'ano. Miye advice. Miye explanations mang'eny. Kasto synthesize to yier kende. We defend. Ni bwana ng'ane chande riambo bwana mano in. Wang'e chuo. Dhako report. Ni ng'ane chanda no. Iriambo mano in lelo. Ichando wuoda. Jawangla moro nowera kene no koth jarapogi. Kene nga. Third party. Ute mang'eny kethre because of third party o kaka wan. It is either ng'at moro donjo ot ka koro luendo to chiwo fitina. Iwinjo. Guok mamanyo pesa koseduogo to yudo ka ng'at moro mono ne idol cha. En nosebedo ka ma koro miyo ni wach ni karok miyaga kara nyalo yudo attention kumoro kena ng'oro. Attention miyudo kuom ng'ani. Attention miyudo kuom ng'ani. En nikech in gi kari mibede. Nitie jomoko mabe samoro chuore ni attention fully out. Pod nyaka giwuok oko. Kech na wacho na attention gi pesa to tin. Ing'e gimomiyo ng'ama nigi pesa koro chiege dhi oko. Ng'ama nigi attention chiege dhi oko timang'o manyo pesa. Kech chuore omiye attention ne to pesa zi. Koro gin kanyo kaka ot ringi onge chune ni ochako dhi oko. Kuma pesa nitie attention onge. So it is you to toil. In emi toil. Ochalo mana kaka chuo wuoyi moyudo dhako man gi pesa. Ento respect ok nyamiye kaka imiyo jomoko mamanyo pesa to kelo. Koro en motoil. In koro kati wacho ni ng'ane dhako ingo. To en mong'eyo nikech mano odgi. Ng'ane dhako ingo. Dhako inge to gipidho nyithindo. Dhako inge oluoko sande to nyithindo to dhi skul. Nying pod dhi mana ni Kumari. Kato Mari luoko sande kanyo to nying to Kumari. So gigi okinya yudo te full package. There is somebody that once said, Nyasaye ok mi final product. Jehovah mi raw material. So you are the one to model
what you want. Model. Ok be me dhako ma is fully packed, and then you expect that one to be your wife. Ke yudo ko ng'ama suko motimore nade matima ng'oma wiro makeup, maybe nitie ng'ama nosechako model that way, maybe a boyfriend, maybe the former husband. Ke yudo ka dichuo timore nade, koro ine mikawe to koro ichako model mos ichwe mos iwacho ni akaw kadwa kama koro weng'iyo ma ok iloso ma ikoni wudu ege dichinde, but imbende reaction mari marot ka biro miyo ng'ani medo kata kano mi 5% nikech odecha ahinya. Nitie gimoko madhi e social media kanyo, there is nobody who is busy for someone they love. They will always create time for you. Look at those people that give such advices. Some of them are just motivational speakers that even do not have a family. Some of those people broke up long time ago with their partners. I'm sorry to mention, Nenti Usepa Morilongo ne Baba Mona. May his soul rest in peace. No chiwo advice mabecho, but at that point nengi Mona ne chiege ne gisepogorego. So do not cling and hang on these things that sometimes you see on social media. They are theory, not practical. Ngamoiri nyaka yugide time. Ngamiere mikwongo paro in the morning. So tell me kaka ngani nene elweny. Ochio to kieno se beno to yudo text gidhi kure giseringo. Sama osimu lor gidhi kuma onge network. Manga mase moro maybe nyalo texti kata mana in a week's time. Talk ni okoeri situation mondo family oran. Ng'ato dhiro mkokoteni gikomba. Most of those people that you see in dirty clothes have stable families than jokmene no kalergo. How do they manage? Nikecho Kenya kone ni ati odhi dhiro gine e chuny town, mkokoteni chuny town tudhi uchung. Hello abebo, iriyo nade kanyo ngima chalo nade kinege. It's just a matter of understanding. Mondo mi yeno dong maber. What do? We unbranch. Ing'adoma. Sami unbranch eni gige late. Yen winjo ma late. But kose dongo modhi malo to bedo ma stable. But sami ng'ado badecha. Ang'o unbranching ni nyiso nang'o? Sam wase chako family makoro dhi wase wuok a girlfriend boyfriend thing. Wan gi nyathi achiel. Nyiso ni out moro mana teri every Friday cha. Ka wan joma poko oweza pod wan iluongo ni low level ka. Ngeni wan gi jo low class, middle class togi. Koro jo low class. Pesa nana yudo matini tich mana temo. An Nairobi kata an gimoro 15,000. Na nyalo manage in gi an. Tuadake singuru moro maler. Kata nwadake e bed sita moro maler. Kata wadhi e one bedroom moro masawa. Tuan kudi jari. Wa manage masawa. Enyo. Achamo 20,000. One bedroom en 12,000. Adong galufaboro. Wa manage galufaboro ni kete luetite. Adong managi 1,000. Ma adang ni godo. Next month kendo chakoro machulo tachaka gine. Gini okdhi chalo kama ka nyathi obedo achiel. Nyathi kobedo achiel nyiso ni kata tich nyaka koro upgrade. Ka gibedo ariyo 20,000 koro nothing Nairobi ka. Koro mano wanyalo kata mana bedo kaka wanto wacho ni koro kumochope ni to wadog dala to watim kata kumochope ni watim kama wadhi ineno gini ian branch gik moko Friday manyoch wadhi out cha pesa cha koro nyaka wang'eni donje budget. Ok ni ati yo koro imanyo ng'ama nyalo teri out Friday. It doesn't work that way. Yeah? Joma nyiri do not see things
gik moko medore gin gidonga donga ni wan wachalo nyithindo. Even some men are the same. Nyaka ing'e maber ni nyako ni kaka noeri kikele, you are the only person a life mare. A moment mosenyuol ne pap, primary love, wan ga gimoro miluongo ni primary love, secondary love to gi tertiary love. Koro sama pod en gi nyathi achiel, maybe pod inyaketi primary love. And you have to understand that nikech ne un gi courtship mane when joy yo. Sani koro obet kuma koro ji bedo gi family life, kuma koro kata mana nindruok is not a privilege, is not a pleasure. Seche moko biro kaka responsibility. Ya tich yol to dwaro. Ya? Lokuria loka sawa. Oker makore ka waket daraja. Ang'o miyo tindi tuku? Ang'o miyo tindi tuku lungre? Ang'o miyo tindi tuku gine? Wanyaka wa adjust. And our parents be nyaka adjust. Gini umako jite. Mamwa kanyocha miyoga 3,000 kata 5. Nyako ng'ino mari to koro nigi dhako. Mamwa be koro ningo duok na piny matin. We achwade ang'o? Achwade eto. Winjo. Responsibilities no miya nyithinda de ka puonjo. Gikaw na achiel. Kata ko gikaw na achiel ni an go to koro nyaka gi understand ni fee mar ng'ato moro nyalo deko. Nikech ang'o? Gik moko medore. Ji to dwani dongri. Kaka sani, I have a lot of people around me that want me to have a family. But a moment that you have, they do not adjust. Umari dong wadhi egesa bwana chul nwarech bwana. Yukili yawa, umari nyoche nyombo. Koro, ng'ama loso family mokwongo en wuon family. Ok babau, ok pastor, ok mamau, en un. En un. And then, anytime you want to make decision, taking life should be the very last thing. In fact, it should not feature among those things that you should do. Because, remember, nitiere ng'at moro masafa e Kenyatta Hospital kendo chulo oxygen pesa mathoth sana. Pesa mang'eny. A lot of money. Mondo bed mangima. Nyiso niya, sama wakwano blessings magwa, to wakungo chako gi ngimawa. An ngimana. Kumi nyithindi, mano is another blessing. Nikech nitie jok ma otemo nyaka nyiewo nyithindo. Nitie joma nyuolo to tho. Nitie joma igi ok nyal yie ni nyathi bedi dweche 9. Ka kino bedo dweche 10 to chwer, obedo dweche 10 to wuok, obedo kino ng'o to wuok. That is the worst thing that you should think of taking your life. The worst. It is better I decide katani adwa dak kenda. Kaka anomare wacho ni anwe auru kenda. You know, okay. Jok masa moro kasa ni ti nyombi. Kendi. Nobody has ever asked, no Mary, what happened? What really happened? They don't know there was a time that maybe you are frustrated that you are kade ina jomoko do yudi ki igine. In fact, Doka and Luo trending nation. That trend getonde, maybe because of love. They don't know. And it's always said that take time. Idonje love ne ango. That is the question.
Ineno pesane, do you know character? Do you know character? Ineno Suche is so handsome. She's beautiful. She's what? Do you know the background? And that is why we have courtship. Courtship ochalo kaka di avocado. Oyeni mesedeyo tewe. Cock day. If it is not working, you are allowed to leave. Makata ko poni ede nyathi moro nosiwuok achiel tikaw responsibility mar nyathino. Better than having a wrong partner for life. Emomiyo wachnia ng'amo yudo nokwongo wachni dhako maber ya kuom Jehova Nyasaye. Ok ni biro kwa pil ka zako mar wuotho. Emomiyo Jehova kora wuok katelna ka gini. Gimomiyo waketorega e lamo. Miye wang'i kata dakika ariyo kiwuok oko. Jehova Nyasaye kakere. Nikech ikia kaje minyalo yude dhako mabiro keti e juok. Tigeni ok en gari midho tilor. Kech katitem kata kawuono makelo numoro. To in 1 week's time agole. Record biro dong ni Omari nose kendo. Kendo kachaka tanga moro, wan wakono mana numbers. Mano chiege mar ariyo, mano chiege mar adek. Kogik abich wacho ni ng'ani. But a courtship, so you can do it. Those people who did CRE can tell you in grade, in form 4, form 3 ka nipuonjogi. Importance of courtship. Jomotimo humanities can also tell you that. Importance of courtship. Ing'iyo character mar ng'ato, be en responsible kama otimore nikech e courtship kanyo nyaka bede ng'at moro mane tuo e kindu, nyaka bede nitie ng'at moro monokoso pesa. How do you solve samuchwanyoru? Such like. Okay, na ena ni ati wan warome university, anna neni TikTok. Like in my scenario, I met somebody on TikTok. It was beautiful from the look of things. Kasta wachni kare mang nyalo bet ng'ama ber. Come. I regret to date. And by the way, I watch ga LTN ong'e. So that thing is bad, and I've just talked my youths. Youth magwa. Ober ka uni osiep ineno go kaka ng'ato behave. Ka in Nairobi ka ng'e wuodh ng'ano ochalo nade sama bende pok ikete public, nikech inyalo kete public mipoka ihinyori seriously. Antie moro manatero ni osiepa moro ma bende an makeli ajawa ka mokawo. Aneno mana simbe kondikne ni love. Iwinjo. Eleng e pilka zako in gi abebo ni mabende nisetango ni siepeni ariyo adek, iyudo ko siepeni go te nembni nene kuro. Red alert. Run. To in samoro nisenene, en gi chien maber, nisegorie, nisetere e od. Samoro ne en gi nyathine moro achiel kata ariyo, kia niseringo ma ine ma isechenjo nyaka birth certificate, ndiko omera, you will regret in life. So, ji nigi pressure. Ibro wuotho to iyudo kosiepeni mang'eny osekendo. But not all of them will reach the finishing line. Be patient. Have your own pace.
pray. You'll get a right person. Toko pono de mateka ahinya. In gi nyamari. In gusipeni achiel ariyo adek ok apani ati nuyuduru yude pap. In gusiepe achiel ariyo adek. Magini ne nitie katimore ng'ato bende penjo, nyathini berna? Nyathini be? Nyathini be? Ai sami igine ke ni andi ng'iye wuodhe matin ochalo nade kata kawuone campus kuonde mage mohero Friday to dhiga kanye nikech sama un opposite ma en ojapati to in ok in japati ema ng'ipo ka koro in oketi koni to en gi ng'ama bende gidhigoga e party kaka an ama jajawa. So that's my opinion on my side. And that is why I decided that we are team UAO ne love kikini. Jipoko penjaga gino by the way, but somebody need to ask, or one day I'll come and give a full story of what happened that made me decide to be the way I am. Otherwise, I'm so grateful. I'm seeing my director want to end the session. He's telling me LTN Luo Trending Nation. Mopandi Inyenyo Elela. Huyu jamaa amesema mali zake zenye amebakisha, kila kitu yenye amebakisha, kuanzia kwa simu, kuanzia kwa laptop, kwenda mpaka kwa viti za nyumba. Ladies and gentlemen, alikuwa amenunua hapo kiti mpya, viti za nini, za butterfly. Jamaa amesema hizi viti wale, yani ameelezea vile mali zake zitakuwa distributed. Unaona, huyu jamaa anasema amepitia magumu sana. Ameeleza akasema kabisa, anasema huyu jamaa hata mahali penye anafanya kazi, huko mahali penye amekuwa deployed, ladies and gentlemen, mkubwa wake ladies and gentlemen, amekuwa akiwatendea unyama. Wamekuwa wakiumizwa hata wakati wa kukuja kwa likizo, wakuja kae na familia yake. Ladies and gentlemen, mkubwa wake ambaye sasa ni kwa hiyo area yenye amepostiwa, ladies and gentlemen, alikuwa anawatesa. You can imagine wakati watu wengine wanapewa 4 months to 5 months waende leave, yeye imagine ako huko mbali huko, my friend, huko kwa mpaka, ladies and gentlemen, anapewa 3 weeks na wanapewa wakiambiwa ukijaribu kuextend unafutwa kazi. Na wakati unaenda huko hivyo likizo, unaanza kupigiwa simu na wiki ya pili, uko wapi, are you ready, unajipanga. Yani my friend, let me tell you my friend, huyu jamaa anasema hata bibi yake huenda ikawa hata labda alikuwa anaona ni kama ameoa. Na huyu jamaa imagine tangu apatane na bibi yake hata hajawahi kulana nje. Anapenda bibi yake, ni wale watu ambao wanaheshimu mwili wao. So you can imagine huyu jamaa zile shida zote amepitia. Anasema mdozi wake alikuwa anawapitishia magumu mpaka jamaa siku moja aliamua kuua mdozi wake. Aliamua kuchukua bunduki amiminia mdozi wake marisasi ya uwe. Lakini akakumbuka huyu mdozi akona watoto, na hao watoto ni innocent, watakosa baba kwa sababu yake. Unaona? So jamaa ameelezea vizuri sana pale hivyo. Amesema yeye kazini wakiwa na jamaa fulani kwa jina Njoroge. Hao majamaa, let me tell you, huyo mdosi anawachukia na roho yake yote. Wakati watu wengine wanakuwa na privilege za kufanya kazi kwa serikali, hao wanatendewa unyama. Unaona? So huyu jamaa alikuwa na ulcers, alikuwa na vidonda, stress za kazini. Huyu jamaa anasema mali anafanya kazi, marafiki zenye wanafanya na yeye nao kazi mali pamoja, amewakopa madeni mpaka yani huyu jamaa yani hata hakuwa na kula kwa sababu ya ulcers. Anasema alikuwa akijaribu kukula chakula, my friend, anasikia ni kama ni sumu anakula. Ulcers, vidonda my friend. Sio stress za kazini, sio stress za bibi, ladies and gentlemen. So jamaa anasema wakati alienda nyumbani na akapitisha masiku, ladies and gentlemen, mdozi alimwambia wewe ukae ukijua ya kwamba umefutwa kazi. Ya, nilikuambia na haukusikia. Unaona? So huyu jamaa ameona mdozi wake amemwambia abadilike, na asipobadilika
One of these coming days atamiminiwa na one of the staffs wenye wanafanya kazi huko. Juu huyo mdozi, let me tell you, ni munafiki, hana utu, yani ni mtu anajipenda. There is no way unatreat watu wengine vizuri na wengine unawatreat vibaya. Unaona, kama hakungekuwa na Njoroge ningesema huyo jamaa ni mkabila, lakini unaona hapa kuna Mjaluo na hapa kuna Njoroge. So Njoroge pia ye mwenyewe pia kwa hiyo nini ana deserve hata kupewa vacation naenda apumzike. So you can imagine my friend, huyu ni mzee anafaa kukua sahihi, hata ameenda ameokoka. Hebu imagine kusikia mtu mwenye amejiua akisema ya kwamba alikuwa anafaa kukuua na hakukuua. Huyu mzee anafaa sahihi hata akuwe pastor. Kwa sababu sahihi angekuwa alishakufa kitambo na watu wangejua ni nini kili happen. Lakini for the sake of his kid, ndio kwa maana huyu jamaa hakuuana. So ni uchungu sana ladies and gentlemen. Huyu jamaa ameendelea na akasema ya kwamba wakati anaenda kuzikwa, amesema watu wasijaribu kuchanga kwa matanga yake. Jamaa amesema wakati pia anaenda kuzikwa, ladies and gentlemen, azikwe na watoto wake kwa shimo moja na wasizikwe kwa majeneza. Yani warushwe tu kwa shimo na wafunikwe. Hataki kukua burden kwa mtu. Na the reason why aliamua kuua watoto wake ni kwa sababu hataki watoto wake wateseke ama waumie. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Ni upendo ndio ilifanya ajiue na auwe pamoja na watoto wake. Ndio huyu mwanamke kwa hiyo ndoa yenye amewekwa na mama yake akae na amani, wazae watoto wazuri kuliko wale wenye alikuwa amemzalisha. Unaona? Kwa sababu mama ya huyu msichana aliishi kuambia mtoto wake ya kwamba mwanaume ni wallet. Mwanaume kama hana pesa unafanya naye nini? Na kwa hiyo boma ya kina huyu msichana wako na masista wengine wenye walishamalizanga shule. Hao wako tu kwa boma, wajaolewa wako tu kwa boma, wako makazi, lakini pressure yenye walikuwa wanaweka pande ya huyu jamaa ni mingi paka jamaa unashindwa. Na unajua venye Kenya polisi hawalipangwi pesa mingi ladies and gentlemen. Polisi hawalipangwi pesa mingi. Kwa hivyo ni uchungu sana, ni uchungu. So huyu jamaa amesema my friend, wakati anaenda kuzikwa, amesema hata chakula isipikwe. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno ko mi matiende ni onge. Isebe. Nesigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Gone too fast. And let me just tell you where we are and appreciate you so much. By the way, Rokamano Uru, use jola GLTN and wachiko 40k. Hapa ni 40 chako chope, tokoro manu nyiso ni LTN koro biro chako wuoth manyien because wachoga ne life begins at 40. Aneno ka sani wan 39.58 I don't know whether you see 39 point I believe no subscription 39.958. So subscribe mondo me wachope 40k. We are about to reach 40k, and when we reach hapa ni koro live mar LTN biro chako regi kanyo. Koro changes mwadwaro ka wanyalo chako
make kawa chopo 40K. Otherwise, thank you so much. May God bless you. And those that are in relation, we pray that God to intercede as you face challenges. Just know that the relationship is a battle full of challenges, and they don't reduce, they increase day by day. So it is you to manage them, not somebody to manage them for you. Thank you. Ani luongani Bilha Anyango, social media kucha ongea kaka aluo be Bilha. An gima nyalo kwayo ujo kanyanam wa medru neno Luo Trending Nation LTN TV. Mae mawacho adiera, Omari Nash kelo nwa gik moko miwacho gadiera. To kobet ni koso woko kacha to wadhi ng'e adiera ni. To kochopo kuomwa wanto wadhi mana medo ke. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Jaluo en janyadhi, to kanyadhi romo gi class to nyinga chiel ema waparo. MC Suits Creation. Watwango sude mamiyo dhano loko wigi karango chien, sude magichuo kod joma mine, African wears kata kaftanas, fancy dresses, kaunda suits, celebrity outfits, weddings and rural show outfits, fashion designs, corporate or staff uniforms, ready-made suits, custom wears and assorted tailoring. Neler mathoth limbui marwa mar Instagram at MCDbogo, TikTok at MC Suits, Facebook at MC Suits Creation. Kata urno kwayo Maria namba wa mar WhatsApp maen 070 100 3 7 7 kata 070 24 804 183. MC Suits Creation, quality and good service is our priority. Oteni ukeli code LTN Luo Trending Nation, Mopandi Inyenyo Elela.